Mago mag tuke ni timbe manong'ado tiko mag national e tuke mag skunde sekondar tamo kuongo timo ikro kapok tuke go chakore ayanga e skunda sekondar Machakos Boys dweni. Agoro Sare manothicho oko tim mar Maseno e tuke mag okapu gwenge ma Nyanza bende timo ikrok margi ka gin gi geno ne gibiro timo maber e tukego mag nationals makoro mabiro timore kind tarik 6 nyaka 14. Kanowuo gi Ramogi TV, kocha mar Agoro Sare Paul Odok olero ni wang'ni gibiro timo maber mohewo thuolo mar adek mane gitieke higa mar 2019. Mazoezi wametufanyia, the team spirit imekuwa juu, na naweza sema pale tumefika na accomplishment yenye tumemake haijakuwa in vain. Imekuwa all about sacrifice and determination among the players na unity yenye tumekuwa nayo. We are there in 2019 for our first time kanwa the nationals. Nwatieko number dek. Kori ngeni wachoganike the kamoro to isa achieve a certain fate kake marbedo number dek no. We cannot take in anything lower than mano. Kora our main objective ni will take game by game kwa chopo Machakos, but finally wadwani wa maji watuge finals mondo wa represent Nyanza region gi Kenya East African Games mobo team reburu Uganda. Support moyudo kum coaches mekgi to gi the political wing marwa mantie region wa kaendi MP MCA osebedo komiyo nyithindo gi mijingo kabisa e gocho margi e basketball kendo kage dhi e nationals to wan gi geno ni gidhi duogonwa kod okombe. Club mar Cape Said Queens oloyo club mar Gideon Starlets goal achiel kuom